Tino manyore nam lolwe mane gwenge mag mioro. Wadhi nyime koda weche manyien. Piny Kenya ogoyo okang' e geng'o kod thiedho tuo mar kahera tok lando chenro mag chanjo mar tuono. Kata obedo ni chanjo no pod ni e oreya mar pimo teko ne geng'o tuono, migawo mar thieth onyiso geno ni dongruok makamano biro konyo e duoko chien landruok mar kahera. Ka piny mangima hingo odiochieng' kahera, ijiwo jopiny mondo chope pim kendo lu thieth kaka dwarore. Piny Kenya en achiel kuom pinje 30 e piny mangima maturgi osigo mapek mar tuo kahera. Kata obedo ni tuo kahera thiedhore, lipot mar migawo mar thieth yango ni kwan ji maromo 20,000 tho higa ka higa kaluwore kod tuoni. Direkta mar weche thieth e pacho ka Laktar Andrew Mulwa lero ni Jo-Kenya ma kwan gi romo 140 gamo tuo kahera higa ka higa. Kata kamano migawo mar thieth ok hiny fwenyo jotuo gi duto. TB is responsible for death of over 20,000 people every year, and it infects about 150,000 people in the country every year. As a country, we have made progress in the last year. In the last year, we were only able to identify 70,000 of the 140,000 expected cases in the society. This year we have identified over 93,000, which is a significant improvement. Our target is to identify the 100% of the TB. Ikine mapiny mangima hingo odiochieng' tuo kahera, piny Kenya bende keto maino e kedo kod tuoni. To avoid missing out on TB diagnosis, they need to screen everybody who has cough of any duration. Previously, they used to just screen people who have cough of at least 2 weeks. But we informed them through our National TB Prevalence Survey that they need to screen anybody who presents with cough, and better more if they can also take chest X-ray. That will guide them to the next step, which is the gene expert testing. But migawo mochung'ne nonro mag thieth e KEMRI temo chanjo 2 moselosi mar geng'o tuo kahera. Chenro mar temo teko chanjo ni e okang' mar 3 kendo ka migawo mar thieth geto chanjo nyithindo 1,500 mawuok e kaunti ma Siaya kod Nairobi e chenro no. We completed enrolling for a recombinant BCG vaccine in infant study in children, where we enrolled 851 newborns at birth here in Nairobi and about 812 in Siaya. And we vaccinated them in 2 groups. One is an improved BCG, that's called a recombinant BCG vaccine, and then comparing that to BCG, and we are trying to look at prevention of infection from TB and subsequently preventing disease. KEMRI bende rango kaka chenro mar temo chanjo e okang' mar 3 kind rowere kod jomadongo biro timore. Okang' mar 2 mar temo chanjo ni kuom ji 3,500 mawuok e pinje mopogore e Afrika nonyiso geno ni chanjo no nyalo biro tiyo makare. We've just been selected for a phase 3 vaccine study that's going to be vaccinating adolescents and adults. And the idea of this vaccine is to prevent people who are latently infected with TB from progressing from latent infection to active TB disease. Riwruok mochung'ne thieth e piny ngima lero ni mana 40% kende mar omenda mane dwarore kedo gi tuo kahera emane pinje ochopo kare. Mae luwo ni omenda mathoth ne ochwal e chenro mar kedo gi midhusi mar korona e higa mokalo. Ijiwo oganda mondo chope pim mar duoko piny landruok kod pek mar thiedho kahera.